Dakika en prario tok sachiel marokinyi machiegni e twak maromo kuonge chenro mar piny matai nyinga Joyce Oduor. Okinyi makawuono kora mugejwa wadwa twak dore kod ng'eto mayande do mamalo golo mane ochiwo cheka mar mondo mi od thieth mano mamata ogol ringre mar miyo moro kaluore ni ringre makamano no sedak e od thieth kuom thuolo malach kaluore na nyuola mar miyo no ne onge nyalo mar chulo gowi mano maderoma milion 3.3 mano sekunore chakre ne miyo ne nitiere osiptal e kinde mano otuo nyaka bang'e owito ngimane kaluore kod ng'eto makamano nyakora mugia jongo kodwa twak otudore mana kod ng'eto kotudore kod miyo no kende wang'eyo ni ute thieth mamoko kata mathoth e pacho kae nitiere kod tema mano mar mako ringre mag jogo mosewito ngimagi kaluore ni familia margi oserem bedo gi nyalo mar tieko gowi ma osechokore e kinde mane tuo kaeto bang'e owito ngimane. Kata kamano kopogore kod wachno mano mar mako maiti kata ringre mag jogo motho e osuptende mopogore opogore bende nitiere osuptende moko maka jatuo osethiedhi mochango to jatuo onge kod nyalo mano mar chulo bill mar osuptal. Bende nitiere ute thieth moko ma jamako jatuo ka koro giwacho ni jatuo nyaka bed e od thieth kanyo nyaka familia mare kata en owuon tieka chulo bill makamano. Kata kamano wang'eyo ni magi duto timore e kinde ma wang'eyo ni chike ma pacho kae kachiel kod chike ma ochung'ne weche mag thieth e piny ngima kata World Health Organization to wacho ni mako maiti kata mako jatuo e osuptal morem chulo bill en ataro mar chik kendo chocho ratiro mano mar jatuo ma osethiedhi mochango. Okinyi makawuono antiere kod welo ariyo, antiere kod okila mano Kennedy Odhiambo machiegni nyetwak mar okinyi makawuono machiegni nyetwak ka studio maro e county ma Kisumu antiere kod Dr. Ogola Donna Sande ma en director chenro mag thieth kata medical services e county ma Kisumu. Yaore daktari ichio nade county ma Kisumu kono? Chio maber Joyce Kisumu wan maber kendo waru piny maber erokamano. Machiegni twak marwa daktari ka intiere studio marwa e county ma Kisumu nyakora mugia jwang imbe ndarwaki ni machiegni bed thuolo mar chwalonwa ote paro penjo mora mora kokale namba mar ote machuo karia de ka uchiel nono Facebook ibiro yudo wachiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV kan beni nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kwa chako twak marwa yanga dago mar mondo mi wawinjane report manolosnwa kanyo ko jafwambo marwa mano Elizabeth Ajode makoro nyaka sani mano kudore kod do mamalo mano golo chik ne osuptal Mamata Hospital mondo chiw ringre miyo moro ne anyuola mare bang' tendo osuptal no gengo ne ringre no nikech gowi mano mar siling milion 3.3. Wawinjane sikana makamano monde. En ng'eto makoro kelo fuong'ruok ne familia mar mosenindo Caroline Thangu Tito ma osebedo gi dang'ni nyaka ne osiptal Mamata geng'ne ringre miyono nikech gowi. Bura mar kwedo timno ne ochwal ne doho gi nyithind miyono ma otelnegi gi Moses Mutua mane oywak ni nyaka ne min gi tho tarik 2 dwe mar 8 higani otuon gi kaw ringre nikech omenda mamedo kunore ka ochakore kinde thieth nyaka mag kano ringre mochari. Rawerego magin jopuonjre ne oywak ne doho ni gionge kod nyalo bang' ka wuongi bende yande osenindo masani gin kiye. Oboke mag doho lero ni mosenindo Caroline Thangu ne orwake osiptal Mamata tarik 22 dwe mar 5 higani kendo ne otimne thieth kuom dweche 2 kapok otho. Bang' chunye chot, osiptal ne omiyo anyuola mare gowi mar siling milion 3.3 kendo ne gisundo ni nyaka chulo omenda no duto kapok gichiwne familia ringre Caroline. Nengo kano ringre mochari bende medo kwanore ka odiochieng' idwaro siling 2,000. E ng'eto mare Justice Sifuna oseyo tim ma osiptende mathoth nigo e pachoka mar tamo anyuola e ringre wedegi ma osenindo wira ni bandho gi gope. Owacho ni gope mag thieth e osiptal kod mag kano ringre mochari inyalo bandhi ka okalo okenge mag chik ma ok chun ni nyaka geng'ne mana ringre ng'amotho. Doho kata kamano onyiso osiptandno ni ochiw ringre miyono ne anyuola mare kaponi gichulo pesa mar mochari kende. Gowi modong' onyis tendo osiptandno mondo olundache ka okalo yore machiko puodho. Elizabeth Ajode, Ramogi TV.
Adona chak kodi wakili Kennedy Odhiambo kaluore kod ng'eto mado mamalo no nogolo. Ng'eto mamalo no ka wang'iye ka ing'iye kod angolo mari kaka jalonyo wechego mag chike kata okil. Wanyalo wacho ni omulo pen chik mane kaluore kod katiba ma pacho kae kata mano ma ahinya mano ma mulo ratiro mago mag dhano kata human rights ahinya kotudore kod wechego mano timore ma miyo ni nosewito ngimane to od thieth podi okwamo gi ringre ne ni nyaka chul $3.3. Gima nya wacho ni gima koto wacho ni samoro jo Kenya nyaka winje sani kech samoro wang' ni jo radio gi jo TV olande lakini mane gima koto sebedo kawacho ka chakre king'iyo historia mar court kalure cases ailagi chakre higni 1990s kucha court osebedo kabedo consistent wacho ni onge mwandu ing'amo setho iwacho ni ng'amo tho wo rest in peace kako setho no we rest in peace to court osebedo kawacho kamano ema yero ka jo TV kata radio osebedo ka kwanya ahinya koro jomoko nyagalo numa gima mokwongo makoto wacho gima Professor Sifuna mane lecturer na Professor Sifuna wacho no en ni ochiwo mana decision kaluwore gi ma court osebedo kawacho king'iyo jurisdiction marwa kaka Kenya nitie gima luongo ni common law nyiso ni decision monoselos cha court mabiro make decision maluwe nyaka lu decision monosebedo made chon to king'iyo history marwa court osebedo kawacho pile ni onge ka in gi wach gi ng'at ma ka in gi wach mar gowi gi ng'amo setho to many familia ni koro iluwo pesa no kaka gowi okikaw ni retain dead body nikech the question ipenje ma yotel ma ni kopo ni giwacho ni koro gidwa body no ibotimo nade yes. By the koro giwacho no gidwa body hospital timo nang'o yes. Hospital dhi ko ringre to koro gibro bedo ka gi yudo gopgi yo machalo nade yes koro meno ka iwacho ni weri gi ng'amo setho nitie familia mage nitie ng'ama nokele hospital nitie ng'ama bro gole dak winjru gi jok man kanyogo mondo ulos umany kaka pesa ni bro duoki mane kaka wache tiwacho ni kinga tiba marwa nitie gimilongo ni right to human dignity ratiro ma ailano iwacho ni onego bed ni kikawo ng'ato mosetho tikete kacha ihinyo dignity mar kata familia mage modong' oko kae koro mino kaka king'iyo decision ma koro semekgo king'iyo katiba marwa mane gima gitemo wacho ni ng'ato ka ng'ato nigi human dignity mare ini nyaparo sani and even the embarrassment king'iyo decision ma koro segabedo ka make they cry about embarrassment because to the family and nikech sani kiwinjo ni in kamoro to in body mar relative mari pod gani hospital kata 1 year after death first kwe muonge gi kwesa family koro the embarrassment the loss of human dignity man kanyo mi court wacho ni please law at means mana kaka professions moko bende ang'eni adwa ni mak mana paro no gi kanyo kasto obo bedo ka watwak ni to gin yore mage kaluore kod chike ma pacho kae makoro hospital nyalo tiyo godo e yudo gopgi obed ni en hospital mano mar piny owacho kata hospital mago mag jigi wegi yena mar mondo mi arwak Dr. Ogola itwa ka intere studio marwa e county ma Kisumu. Dr. Ogola karwaki itwa ka intere studio mari mokwonga winja ne pachi kotudore kod ng'eto mano wuoka e do mamalo kata high court ma pacho kae mano makoro ochalo ka gima nochiwo siema ne osuptende ma osebedo ka geng'o ringre jomotho nikech gopi. Erokamano ahinya Joyce gi okil marwa e studio Nairobi ma en Dr. Ogola Don Sunday ma director mar medical services ng'amotelo ne migawo mar thieth mar osuptal. Gima do no olando kata gima nong'ado en gima adier kendo gima ber nyiso ni ng'ata ma osethiedhi kata mo otho hospital ko atamore gole to waketho ratiro mare nyiso ni kata ng'ama osetho nyiso ni en gi ratiro isetho to pod in gi ratichi kata ng'at ma omoke ward nikech pok ochulo pesa kata gimiluongo ni bill mar hospital in gi ratiro ma hospital kotamore to ketho ratichino to gima court be owacho madwa ni wang'e court ok owacho ni koro ng'ama onindo kata ng'ama omoke ward nengo cha
koto golo koto kogolo nengo nyiso ni kata kisetho to nengo ni mane tiyo godo osuptal to pod nitiere. En mana ni ratichi ni omakino ema nyaka koro wang'e kaka inyalo goli tigoli nang'o, ere gima itimo kata ere gima osuptal bedo kodi ogirimiti mondo ogoli to bilcha to pod ong'e kaka ubro chulo. Erokamano. Iwacho kanyo makare ahinya, to bende kaduoki e twak wakili. Ng'ato kosewito ngimane to koro okosewito ngimane matene ni wasewacho ni maiti onge gowi. Familia mare modonga ema koro nitiere kod tinga mano mar neno kaka ginyalo tieko gowi makamano. To kaber winjo bed ni imiyo familia mar gi ringre makamano gitiekore kod chenro mar iko eka koro ging'iyo kaka ginyalo chulo gowi makamae. Osuptal nyalo tiyo kod yore mage mar yudo gowi margi. Kwa tiyo kod ranyisi osuptal mano Mamata sani koro gibandho $3.3 mowinjo bed ni chulogi. Yes. Kapok wapunga mos Dr. Ogola pan mane just kunda anene kawuono koro gima kelo ga wach en ingen ng'ato kotho nitie gima luongo ni estate. Ndiam bedo administrator mar estate mare hospital ni gira tero mar bando the estate indi setho but ibam the estate to gima asetimo moko be nitie masetimo mage mwatimo ga en wandiko agreement tege mwandiko piny ni an ng'ane koro mi wabodi to mae gimwa winjore wabro chulo kama kada ken monthly wabro chulo nyaka gowino rumi mono agreement. To agreement kusendiko olokre gimiluongo ni civil debt gowi to gowi minyaka dhi doho mondo kuri many gowi kanga no tamre luwo koro agreement matene ni kusendiko agreement no indiko oko mar doho matene ni familia mar ng'amo wito ngimane bedo piny go hospital to gindiko gowi no nyaka ndika ka okil nitiere kose ginyalo mana bedo piny kigen gi por wach okochuno no okil nyaka bede actually okochuno no okil nyaka bede kata mani court en mano okil konyi iweche mag sheria kech samoro en gi lony moloi lakini kata kukil onge tu bedo piny tu ndikoru aseneno kata kuonde mwase deposit title deeds go hospital weji kemotho biro to wacho nan wakili wan mana gi title deed watim na hospital wacho nan wan title deed ma mako nyakutiek gowi. Penjo machielo ma ng'ato nyalo bedo ka penjore ni seche moko mae familia ma nyithindo duto kaka familia ni gidong kie koro seche moko gionge kata title deed minyalo maki gionge gimoro amora ma ginyalo tero bedo nang'o wakili kapok adhi daktari. Actually mineno ka subtende mang'eny retain bodies ineno giwacho to gopwani wadhi yude nadi nikech iwacho ni sam ng'ata mothono inyalo donjo ni estate kaka wacho nicha lakini nyaka kuonge dhi yud administrator estate no bi sue the idonji ni administrator process ne hospital wacho ni samoro bor koro giwacho ni yo mayot en ni retain body ni mondo waket pressure kuom family koro gima gitimo gi commit illegality gitimo makosa mondo giyud gopgi nikech neno ni koro ichal ng'amo odhi loso kata mtoka kamoro to mechanic gon kapok ichula tan mtokni yes winjo ingech amoro okiako mi ae okiako kodhi yudo gopi kisewuok kanyo ema keto ko hospital benio hospital wacho koro wan samoro wakia family kata ubro chulo wakia koro gima wan go mwanya mako en mana body to koro se wacho pile actually oken mokwongo ni it is illegal koro gima nya wacho how do we ang'amo nya konyo subtende kaka family man kani Joyce gima nya wacho ni hospital be samoro ohala ka hala nitie gi wang' mare mane adiera man kende yes lal man kata wan ukinde temo wayalo nono okunyisi ni gimoro amora kel bi aganga kel profit koro gik mokaila gi moko wacho ni sometimes kunya postpone the debt nyaka nyithindo go bed kuma nya chulo to ka ginyal ka en private hospital taparo ni serikal mar Kenya nyanyo kaka konyo kaka private hospital but aneno ni sometimes in society iwacho ni ng'ani no biro nwase thiedhe okwanya retain body ka sheria odagi to sibedo kodagi nyaka neni mano we wawe ka gibro chulo
ka gichulo bo kan gichul samoro gionge gimoro. Wero kane Dr. Gola itwak. Dr. Gola neno ka ibuonjo matin tin kintiere studio marwa e kaunti ma Kisumu kanyo. Kata kamano, ang'o momiyo ute thieth mago mag ji giwegi kata mago mag piny owacho kinde mathoth gi jakao kanga mano mar mako obed jatuo ma osethiedhi to bilo tame chulo kata ringre mar ng'ato ma koro ne otuore owito ngimane koro bil duonga familia ok nyal chulo bil makaman to koro chuno mar mondo mi omak ringre ne moko bendi mako jot. Ang'o momiyo ute thieth jatimo kama kata bedo ni to chike ma pacho kae to yango makare ni oyo ma to en ataro mar chik. In kaka director mochung' ne chenro mag thieth. Erokamano ahinya Joyce, adwa wacho ni kako kilo sewacho ni bedo ni osuptal osebedo ka mako jatuo mosechango kata body nikech en yo mayot ahinya mondo imi jo anyuola kata jo familia gimiluongo ni pressure kata ketogi e sinani mar chudo kata en gima ok en gima ber nikech odhi ataro mar chik kata ratiro mar dhano. To gima adwa wacho kaka director en ni ok onego bed ni warito mwagi kanyo. Kaka daktari en ni onego bed ni wageng'o mondo kik wagig e sinani mar tamruok kata bedo ni ok inyal chudo. Inyalo geng'e yo machalo nade? Inyalo geng'e yo machalo nade daktari? Kamano. Mane gima dwa wuoye. Koro nitiere gik mang'eny mwatimo mondo wageng' kik wagig e sinani mar chudo mondo kik ta. Mokwongo en ni wadwaro ni ng'ata bed gi gimiluongo ni okumba mar thieth. Iluongo ni health insurance. Okumba mar thieth ni mwang'eyo mar Kenya oketo iluongo ni SHA. SHA ni nigi nyaka benefit miluongo ni ka ng'ato osetho to omi nyaka muchari bill ochulo ni gimoro amora. Omiyo ka ng'ato nigi insurance to otami gik kama koro bill tami chulo nikech insurance onego bed ni chulonwa bill. Mar ariyo insurance nitiere jok ma nigi insurance miluongo ni private insurance. Gin insurance mag wegi ok mar Kenya miluongo ni SHA. Ging'eny ok adwa wacho gi tano wacho kata chiel iluongo ni CIC, Madison gi mokogo. Jok manigi okumba mar thieth gi ok onego bed ni ok bedo go okumba mar thieth miyo idhi mondo mi thieth. Nitie joma wacho ni iga dhi rumo to pok atiyo go kumbana mar thieth. Koro odhi osuptal mondo miye yath kata mondo timne gimoro nikech oneno ni iga dhi rumo to nochul pesa mar okumbane mar thieth to pok otiyogo. Inya timo kamano, yes, to kinyne kisetieko kata kise exhaust pesa ni mani okumbani mar thieth tiyudo kata accident. Then mi bedo ni ok inyal chulo bill nikech nisetieko okumbani mar thieth. To okumba mar thieth ni betiyo gi principle miwacho ni ji te mantiere okumba mar thieth ok onego bed ni bedo matuo e higano. Nikech ka ji te obedo matuo e higano to kata okumba mar thieth ni ok nyal bedo gi pesa mondo ochul ne ji te e higano. Principle mar insurance. Omiyo number 1 en ni ji ng'ata nyaka bed go okumba mar thieth. Mar ariyo en okumbani mar thieth ti kode mowinjore mana ki ituo koko nego bed ni tiyo kode. Ok ni aneno ni sa dhi rumo nyaka koro adhi osuptal mondo ati gi pesa na mani okumba mar thieth. Mar adek okumba mar thieth ok onego nyisi osuptal midhiye. An ga dieri ni kata gima notimore Matani. Sama ne gidonjo Mata ne gin gi gimoro mane giketo piny nikech ok inyal donjo Mata kionge gi gimoro amora mana ka en emergency to gitimo ni emergency care then giteri osuptal minyalo nyiso ni ne gin gi gimoro sama ne gidonjo. En mana ni nikech osuptal obede mang'eny omiyo koro pesa kata okumba kane gin go okumba orumo te.
Omiyo okumba wa mar thieth be ok onego nyiswa ni osuptal ma kata osuptal ma ema onego be ni wadhi e osuptal machiegni kodi midhi yude thieth mowinjore gi problem ma in go. Ma miyo wakonyo mondo kik wadiplit okumba wa kata tieko pesa wa mar okumba mar thieth. Mar adek okumba mar thieth en ni okumba mar thieth onego be ni watiyo go mana sama ochuno ni nyaka iti kod. Ok ochuno ni koro an dala kaka an ka andala wa Nyakach osuptal matin mogik dala wa kanyo o en nono so long as ni ase ndikora SHA. Ok onego be na chulo gimoro. Ok onego be ni koro nikech an gi okumba mar thieth moro mar private ma wacho cha ni koro mane madona tigo to onego be ni mar SHA cha konya. Nyiso ni onego be ni watiyo go okumba mar thieth rationally. Kwa keto migao mondo wang'e ni kik watiek okumba mar thieth nikech wakia gima kiny. To ng'ato kosebedo osuptal, sami ng'ata donjo osuptal onego be ni iwinjori iwacho adieri mari kapok ubedo admitted ni gini wadhi chudo nang'o. Katiba marwa omiyo wa right ng'ata ni emergency ng'ato koyudo accident osuptal mora machiegni kodi nyaka migi miluongo ni first aid, thieth mokwongo. To bang' thieth mokwongo ibedo kodi piny tipenji ni udhi chudo kata ok udhi chudo. To ko udhi chudo nang'o. To ka ng'ama ni jogi ok nyal chudo nikech osuptal chudo mopogore to giteri gitimo ni gimiluongo ni transfer and not refer. Transfer nyiso ni teri osuptal matin kata mar piny owacho manyalo bedo ni bill ne ni piny mok bichandi ahinya e chudo. E wach mar chudo ka ng'ato osedhi osuptal, bill ok en gima olos odiochieng' achiel. Onego bed ni anyuola imiyo kata inyiso ni kawuono wanyabedo kata gi week ka week kata ndalo adek inyisi ni bill ni osegik kama. Ok en gima biro odiochieng' ni ng'ato osetho bill ni en kama. Mano osuptal timo makosa. Osuptal onego bed ni ibedo appraised, inyisi kaka saa dhi ni billu kawuono en kama, billu chieng' ma kama en kama. Omiyo koro onego be ni chako nyisowa ni udhi chudo nang'o e private. To public wan gi ways ma government be konyo mondo owe jogi nono mondo government ochul negi. Nitie kaka government iluongo ni waivers. Mano nitiere public facilities. Omiyo nitiere ways mang'eny. To kotamore kaka wakili owacho ji ndikore. Omiyo mondo indikri ng'ato ka ng'ato nyaka bed ni anyuola ni kanyo properties ma ungo okete nyingu. Wan ng'e ni wan wabera ni wan gi puodho to puodho no ok okete nyingi. Mondo puodho no bed mari nyaka ibed gi title deed. Mana kaka ng'ato ka nigi mtoka to bedo gi logbook. Gigi biro konyowa kwa donjo e gik mag ndikruok. To kwa onge go to wanyalo bedo gi ng'at moro e anyuolawa ma iluongo ni garanta, ng'at ma chung'nwa sama ndikore ni jogi wabiro chudo kama. To kotamore to ng'ani mitima en mi penje nikech en onyalo chudo. Aparo ni mago gik ma kwatimo e anyuolawa kata joluo kata Kenya te to wabiro duoko chen gik ma timore ni bill tamo wachulo e osuptal. Nikech bill to nyaka chul. Nikech kok ichule yath itiyogo in yadhno no akanyo. Daktari no neni daktari no nyaka chul. Naso neni nas be nyaka chul. Ero kamano. Ilero kanyo makanya ya Dr. Golange ni nitire wach ma ili okila. Kata kamano wach midwa medo no to jotuo ma seche moko bende idino ne gi osuptal kacha. Bende ang'eni mano bende en ataro mar chik. Jotuo gi kar dino ne gi osuptal kaluwore kod chik owinjo bende timo ng'ano. Osethiedh ng'ato osechango. To bing'eni kene osuptal kacha pod odhi mbele gi chiemo to ang'eni osuptende moko kichiemo bill pod imedore. Kanyo to nego bende timo nao.
Kar pok ma gi penjo no ada ko ngawach ni ajo ka daktari wacho gi maber gik moko wach maber to adwa wacho en mana chiel kende wacho ni same ne kidu ko kran bilo idh malo to kumi chiedhi meno kaber ni kochopo kamoro ti wacho in ko irado ke hospital moro mapiny an pok awinjo ng'at mahero ngimane manya yie ni yudo kichiedhi maber ti wacho ni koro duoka uru kuma bro afford because everyone wants to get better koro ng'a bro yie ni mondo duoke e hospital mapiny tana wacho ni gaji pile actually ni olo wach bil to ok wach ngima koro kisekwo to wanya wach bil to kudo wach ni koro waluoro bil makoro lo watere hospital mok dhi thiedhi wagoli ka in Kisumu wagoli ka in Aga Khan kata wagoli Avenue kata wagoli referral hospital Jaramogi waduoki dispensary moro Nyabondo kucho mwakera kata dhi ko kata kedhi ko nikech wan no kabir bro idho aparo ni mano it will even be against our constitution mawacho ni in get ratiro mar yudo the best healthcare the highest attainable healthcare in this country koro mano bende wabro ng'iyo ka watimo kamano to bende waluwo article 43 of the Constitution of Kenya wacho nango wacho maber ni you have the right to the highest attainable healthcare service to kionge pesa in gira tirono kore kenye koska ichango monde kisechango monde kidhi manyo yor yudo pesa kauno kada wacho katiba inya ngech katiba actually kenye constitutional law onego bed ni sirikal onge kaka wa enjoy this socio-economic rights. Healthcare is one of the socio-economic rights mag dhano koro onego bed ni sirikal nyisowa no keto plan magi momiyo ng'ato ka ng'ato mani Kenya bro yudo the highest attainable healthcare service kamutuo. That should be a government issue. Actually kuna pano bedo gimawan mwatimu lakini wawacho ni serikali samoro Kenya imeno ka countries moko mose launch kabisa kidhi country ka Sweden giri ibro yudo ka healthcare no oket mbele kabisa makituo to you go there and then you get sorted out. Koro adwaro ni kama daktari giri wuoyo subtendegi are they aware of provisions mag katiba mawacho ni en tij serikali moloyo gik subtende mag serikal gi ono ben gi ng'eyo en tij serikal mokwongo mar neno ni jok mane pinyno yudo healthcare service. Koro an abro advice jopiny against gima daktari wacho kuo mondi ki ng'ato nyisi ni koro iluoro bil tidwa doki kumoro maonge kata mana ICU machines ka station ni okethre kendo samoro ni dhi improve but idho chako dok piny iditaro riet to odwoki Nyabondo odwoki ting'wangi maro dispensary. How will it be done? Onge kata ambulance mabro dwoki kuma ni ai koro and my advice is ni onego bed ni sirikal oketo okenge makare to actualize the provisions of Article 43 of the Constitution. That is one. Two, yud thieth kata kin mana Aga Khan kanyo bedo thiedhi bilo be 20 million weche mudo ngibro wach bangi but we cannot say kachinge maduong kabisa ni in koro bill ni 15 million watim nango waduoki dala kuse watimi nadi. What are we saying? We are licensing you to die. Wangen daktari nego chul but ngima bende muhimu mana gima dach ka wach mar jatuo mosetiedhi to koro bilo tame to podi hospital okete kacha ni in bed ka nyakitiek chulo bil ingen legally speaking mano gimiluongo ni false imprisonment. Actually nya donjo ni hospital kuom detain nikech false imprisonment en gima kama na an kamoro to kanyaluo kane madwaro chalo kata kabiti studio ka tinyisa no onge waseloro dhoot onge kumidhi that mano false imprisonment. Koro subtendo nego nge ne they are committing actually a tort in law by imprisoning people falsely nikech wacho neni yes inya wuothi corridor ka but wuok to kinyal wuok gate. Koro that's a civil issue in case makuponi enano koro gima timrega ni ji all ji how do you call it watu ni wanyonge hawana uwezo kabisa so they don't know what to do. But the truth is ka in gi jatuo ni hospital first ki move to court by way of petition. I'm not inciting patients, but I'm saying ka ngatini hospital to otami work
mani ng'en gima lich kabisa. One is height of false imprisonment. Onobeni dhi koti wacho ni ng'ata obedo detained illegally. Nikech wange kumondo obeni bedo detained kende. Nobeni bedo detained by law kende, and that could be in a police station. To marwa mi detained ji hospital ni, moment is new. Though what timore, but that should not happen. Actually, let me tell you. Aparo gigo timore gen Africa or Kenya okwan jok mohero weche mag doa ahinya. Lakini kidhi pinje maoko dukoro cases opungo court. Kaji wacho ni ano bedo detained, utami wuok. To koro penjo en ni ka ng'ato wachiw ranyisi ni ng'ato nosechango. Osechango to hospital podi omake kata ne pok otieko chulo bill. Ng'ato kodhi e court bro golo ng'eto mane kata outcome bro bedo mane. Gowicha bro bedo written off kosibo yiene mar mondo mi odhi pacho omany kako chulo gowi ni kosebedo nango kata bedo ni wacho ni ok insight patients. Wano kwadhi wacho gowi sami dhi doho. Court kori wacho nango. The issue is detention Unlawfully. After treatment unlawful or lawful. And from the face of it is illegal. So that alone, into debt, release the patient as we go to the second issue, Margowi. Nikeche, the issue is give me money. Yes, Edward Gopi. Just like now, Joyce, and Inigigopa, let's say. So you have a laptop. Tabu krani. Gopa of me achiel laptop bindi makao. Man is illegal. And illegal na detitemo mana mar mondo mi neka ki recover go. Waketo in a civilized world, waketo chike. Otherwise, if we do that, what is that direction island? Waburo bedo gemiluongo ni state of nature, where only the strongest survive. Kwa wacho ni koro chike onge. Oket chike ni ng'ato kanigi gopi, to nitie yore miluwo mondo itim nadi? Mondo yud recover gopi. Nitie sheria kamano. To kikawo ka to koro sheria keti lweti, mani luongo ni still ilokri jakuo. But that is stealing in law. Kori bukri wacho ni an gopa mar 1 million isebedo go kabisa. Mtoki cha neni parking okowuog kawuono. That is stealing. Mano kuo. Nemi oketnwa yore mang'eny mwaluwo ke sheria mar yudo gopewa. Kora wacho mana ni subtrende olu sheria mar yudo gopegi. To ka gineno, nawinjo ka challenge moro ji wacho no kotim kamano to subtende biro luoro rwako ji subtal. Winjo. No ka kinyal detain ng'ato to subtende biro luoro ji rwako ji subtal. Nikech bro giwacho ni mano nyalo keto gi under financial strain. Matine ni gibo bedo maonge pesa. Inyanya to ute thieth mago mag ji giwegi. Ka koro giwacho ni bill kosetamo ng'ato koro gibo bedo ka gitimo nango wakili. Kaka na wacho, kana chako. Onge ohala ma is 100% foolproof. An baka winjo. Kada mana shops mathoth iso ma uso ginenegi. Jogo nigi gowi. Mambe moko ko bichul. Nyaka mama mboga nigi gowi ma jomoko do holo 10 years ago pok ochuloga. God ohala nigi ng'ikruok mage manyaka bedi. To an baka winjo ohala man 100% return. Koro subtal bende nyaka ng'e ni pile ka pile gibiro bedo gi jok mabiro biro ma onge nyalo mar chudo at the end of it. Gibiro gi pesa moro matin kech ikia ka tuo dhi medre. Ibiro ga 200,000 galon tuo ni dhi rumo. Bili chopo 500,000. Ok ni ng'eyo. Imedi chopo 1,000,000. Pod odong' gi gowi. Koro dwa wacho ni ng'ani ni in ng'ati ndwa bet kae nyaka utiek gowi ma 3 million. Aparo ni seche moko ibiro wacho ni wa recover gi mwanyalo. Mok wanyal yudo bende sawa. Otherwise, okodi wacho ni hospital just because nego chul daktache, nego chul nurses, nego chul rent mar hospital kaka pono higedo, koro nego bed ni wakomita ni legality. Koro watimo gik moko itimi tok chik. Nikech kaka watimo gik moko tok chik. Wacho ni timo gik moko tok chik en yo maber kendo en yo mayot matimo gimoro. Timo gik moko tok chik. Lakini wacho ni every time timo gik moko chik ema ber zaidi. Otek lakini ober. Nikech odhi tamo mondo kik nyanyasa jomoko iika. Lakini kwa wacho ni koro wadwa timo gik moko tok chik nikech en yo mayot. Taparo ni wadhi yo marach. Waluwa yo mar chik kata kobor kamano. Nikech mane madhi keto ni ratich ng'ato ka ng'ato oluwi. Aparo ni mano gima onego watim. Korka kori Dr. Gola ka intiere studio county mano ma Kisumu. Ang'o ma seche moko miyoga jatuo kosethiedhi, ang'o miyo hospital kikiene ya mar mondo me osechango entiere afya maber. Odhi oti
en owuon one kako nyalo chulo gowi ma seche moko no bed accumulated e kinde mane ntiere osuptal kacha tidino ne kanyo seche modin ne kanyo pod omedo mana tiyo kod facilities mag osuptal nikech osuptal kacha nyako luokre nyako chiem nyako nind be te kinde monindo kanyo seche moko kitanda moninde no ne nyalo konyo jatuo machielo to sani koro occupy kanyo. Daktari. Erokamano ahinya. Awacho ni ok en gima ber nikech mano dhi ataro mar ratiro mar ji. To gimomiyo osuptende timoga ma en ni yo mayot. En yo mayot tok mar keto sinani ne jomonego beni chulo bill mar osuptal ka ng'ato se thiedhi kata ng'ato otho. Gima nyaka wang'e Joyce en ni osuptal kidhi osuptal ng'ato kodhi osuptal to nitiere gik moko ariyo. Nitie two main outcomes. Gik moko ariyo manyalo timore. Ng'ani nyalo tho kata ng'ani nyalo chango. Gigo nyaka wabedgo e pachwa sama watero ng'ato kata sama idhi osuptal. To gik mora mowuok kata ibed ni tho kata ibed ni ichango to nitie gimotim kuomi kanyo ma nyaka bed ni ichulo nikech nitie joma neno ni koro ka ng'ato tho to koro ok odwa chulo bill nikech jatuo ne onindo. Mano ok onego bed pachwa nikech sama ne in kanyo nitie gima notimni. To adwa wacho niya nitie thieth ariyo. Sirikal ka sirikal nigi jukumu kata tich mar kelo health ne joge. Education, health and poverty, clearance of poverty. Mago tich gi security. Mago tich ma sirikal ka sirikal bedogo kaka mondo mi joge kata citizens. Gimomiyo osuptal nigi private wing en ni sirikal augment okonyo ting ma sirikal nikech sirikal ok oting'e te o tek ne sirikal. Di obed ni en kama en te ni sirikal timiluongo ni total tax funded healthcare. Dine bedo ni chulo bill gi dine bedo ni ti nikech koro thieth kamora mora ni nono. Nitiere pinje ma thieth ni nono kamora mora. To nikech Kenya ok wanyal bedo kanyo nikech iluongo ni scarce resources. Miyo wabedo nyaka gi private healthcare. Koro mondo ng'ato dhi e private hospital miluongo ni private en ni either an emergency nikech emergency you have a right anywhere. Kamora mora hospital mora mora ibed kanye ng'ato nigi emergency hospital mora mora kata ng'ato onge pesa kata ng'ato onge gi nyinge nikech nyater ng'ato ka en gimiluongo ni unconscious onge ng'amo ng'eye. Mano hospital mora mora nyaka timni gimiluongo ni first care kata emergency care. Bang' mano hospital mar private kong'e ni bill ok dhi chul gi yo mora mora gin gi ratiro mar terie hospital mar piny owacho. Mano ok nyis ni ok attend the highest standard of care kaka wakili ne wacho. The highest standard of care okete a level mag hospital. Onge hospital ma private maingo hospital wa miluongo ni referral hospital level 6. Mane level ma highest e Kenya ka. Gin gi gimora mora ma private mora mora nyalo timo. Kendo jothieth, dakteche ma thietho Nairobi, dakteche ma thietho Aga Khan, gine dakteche ma chak thietho Kenyatta, gine dakteche ma chak thietho Jaramogi. En mana ni koro kamore mopogore. To jok matiyo kanyo to gin the same. An daktari mawuoyo kani atiyo e public kendo atiyo e private. Nyiso ni an e daktari. To kumi kane ni e private pesa pogore gi kane ni e public.
nikech public government chula kendo chulo gik moko, chulo jothieth te, chulo osiptal, omiyo koro pesa ok ni malo. Omiyo kobedo transfer ok nyis ni oteri osiptal matin. Transfer nikech ka une same level, ka wachi ni kaka Aga Khan level 6 oteri Kenyatta, mano waluongo ni transfer nikech ok idhi a higher level, you are at the same level. Koro transfer nyalo bedo same level kata level mapiny. Ok onego beni ka private otimoni transfer to noteri osiptal matin. En mano terie osiptal mar piny owacho nikech kanyo nitiere gimiluongo ni measures ma sirikal oseketo mondo okony jok ma bill otamo. Nasewacho gimiluongo ni waivers ni e government. Nitie jok ma bill otami chulo to osiptal nigi jomondiki miluongo ni social workers. Tijgi en ng'iyo gimiluongo ni economical stability mar jatuo. Ng'ata manie ward, social worker will come to you mondo penjo moko, iya kanye, titimo ang'o, ere kaka uchiemo, gindiko piny mondo ging'e teko mari. Be in gi health insurance, ionge go, wandiki health insurance sani, nikech be kondiki sano to health insurance dhi konyogi. Omiyo ok wanyal wacho ni ng'ata oyieni dhi osiptal moro amora ni bill ibiro chulo bang'e. Mano miriambo okil. Onego bed ni dhi osiptal minyalo kaka ng'ata. To ka en emergency kaka wacho, to osiptal moro amora dhi to timo ni emergency care. Then osiptal ng'iyo ni ere kama dang' terie ma bidhi yude e konyruok marom kodwa kata mohingowa to en mar piny owacho. Bedo ni othiedhi osiptal mar piny owacho ok nyis ni ok iyudo highest attainable health care. Nikech they are at the same level. Nyiso ni gimoro amora mitimo Aga Khan, gimoro amora mitimo Nairobi, inyalo tim Kenyatta, inyalo tim KU, inyalo tim MTRH, inyalo tim JTRH. Kendo nasewacho ni dakteche go gin the same. Gin dakteche matiyo koni kendo gitiyo koni. Omiyo ng'ata onego beni nigi okumba mar thieth. Nikech en nono. Registration mar SHA en nono. Ang'o momiyo warito ni bill dhi tamowa to SHA to sirikal okelo mar registration ma nono. Ng'eni kanyo monego beni wawuoye. Ok onego beni wawuoyo to wawuoyo ni ang'o momiyo maki osiptal. In ang'o momiyo ang'o tami mondo ibed gi SHA mondo othiedhi nono. Ang'o moni bedo nikech en nono. Wakili ndio wacho kwa neno ni jite obedo gi SHA ma sirikal dwaro nikech ambe akora sirikal an director to wadhi konyo mondo kik wabed gi problem mar bill. To ng'ata ma bill otamo chulo kaka na wacho en ratiro mar osiptal moro amora mondo ogoli e osiptal. To ok nyis ni bill koro en zero. Bill in go udonje gimiluongo ni agreement on kake idhi settle bill. Okil nowacho ni nitiere gimiluongo ni bad debt. Ayiego. To konego beni waketo bad debt kata gowi marach mbele. Ng'ata madonje business nyaka wabed gi gowi marach. To konego beni wabedo ni wa plan for gowi. Onego beni wa plan mondo wageng' gowi marach in time. To mondo wa plan en ni wabedo gi okumba mar thieth ma government oketo ne ji mondo thiedhgi no ka in go okumba mar thieth miluongo ni SHA. Kok ichulo to iyudo thieth e kama waluongo ni level 2 gi level 3 dispensary kata health center. Kata kichudo nyiso ni osendik nyingi, ok wabi kwayi pesa moro amora ka kisendikori gi okumba mar thieth mar SHA. Ere tiende mondo idhi Aga Khan to komi referral kapok idhi e dispensary machiegni dalau. Ere tiende mondo idhi Nairobi hospital mok gibi kawi kok en emergency kionge ways midhi chulo godo okumba mar midhi chulo go bill. Osiptende mag private gi kok en emergency to nyaka ichud
kata nyaki bed gi okumba mar thieth ma gi accept koka gi yieni. Emomiyo na wacho ni kata case mano timore Matacha kik ipane gidhi kanyo ka gin gi nono. En mana ni koro bill no accrue moingo gi. Omiyo kapok idonjo private hospital, private hospital diketi piny manyisi idwa chudo nango. Yang yo mar chudo makare. In gi pesa di. Ka insurance no onge pesa ginyisi ok wanyal thiedhi kawuono. To ka en emergency to githiedhi then ginyisi ni koro dhiye hospital mar piny owacho. Nikech mar piny owacho the government sirkal nigi sinani kata nigi gik magitimo mondo omi citizen kata jo piny thieth, nikech thieth en tich mar sirkal. Koro mano e way mondo wageng' wach mar bedo ni chudo otami. Wakili owinjo bed ni wadhi yweyo moro madundo. Yes. We wadhi yweyo moro madundo eka kwaduogo tibo bedo kimedo pachi kotudore kod gigo ma Dr. Golo wacho ka nitiere kaunti ma Kisumu. Nyakora Mugia yiena mar mondo mi wakaw yweyo madundo gi sani ka waduogo ote magi bende abo bedo kasomo kik idhi mabor. Machigni Nyakora Mugia chenro mar Goma Owake. Wuok tich akelo ni mix bokwe. Kaito tichario. Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu ticha dek Nyakora Mugia akelo ni maana yani ngeni mpaka kiwasani. Ticha Ngwen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii. Nyakora Mugia Friday sukuzo wake. Sapara kidaka paga beach na sapaga Rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Uganda wa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Mobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand gima gimopondo. Siasa ka ng'amoi wae maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tano apiny ni kaluwore gi mwaseneno kuno. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga Ticha Ngwen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Wuktich ka wuktich wakelo ni duon ya wotonagi. Kabende tichario katichario Nyakora Mugia en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek Nyakora Mugia en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo Ticha Ng'wen Nyakora Mugia wakelo ni kama nene, yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo Nyakora Mugia. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Koro wanna sort all types of people. Mama Mboga, Koro, Nduzi guy, Koro, office lady, Koro. I just received my cash from Koro. Just quick and easy. Download Koro and say hello to Easy Lending. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo nigi moro manyien. Ojuto to koro kinen machagi ma eno kilo ladha. Chiemo. Okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit.
Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima. Wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Alea en ringo mawanyeo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta, tich adek ka tich adek, sari okinyi, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyako Ramogi Jong wadhi mbele kod twak marwa kudore koda maiti onge gowi mano kudore koda ng'eto mayande do mamalo golo makoro nochalo ka gima ochiw siem ne ute thieth mar mondo me kik bed kod tim mano mar mako maiti mag jogo ma chulo gowi otamo kaachiel koda wang'eyo ni kalore kod chike mapacho kae jatuo kosethiedhi mochango to familia mare kata en owuon onge kod nyalo mar chulo bill mar osuptal ok owinjo bed ni imake kata idino ne osuptal kanyo. Kaponi kitudri kodwa gi sani antiere kae kod welo ariyo, antiere kod Kennedy Odhiambo okil Kamaloka kaachiel kod Dr. Ogola Don Sunday director chenro mag thieth otudore kodwa ka entiere kaunti ma Kisumu. Kapok ne wadhi e yweyo moro madundo, wakili nitiere wach moro ma anyise ni make. Yes. Kapok na wadhi na awacho ni gima na wan gi director, wan gi sirikal studio, we are no will matin. Aparo ni kuom wacho na mondo adhi subtal manyalo afford man piny. Aparo gin gi tich mar neno ni osuptende mag sirikal chiwo thieth rang'iny man malo. Kaka kero director mar medical services ma Kisumu, onego gineno osuptende mag public go nigi thieth rang'iny mamalo mamiyo ng'ato ka ng'ato mor gi dhi subtanno. An ndalo manadongo nawinjo ka winjo ne Russia. It was a big name that time. Ang'o motinde jokwero dhi kendo kanyo. Chon ni winjo ng'ane odhi mana Russia. Nyiso ni thieth ne oket rang'iny mamalo ndalono. Koro aparo no ok en tich margi kaka jotelo mag kaunti ma Kisumu mondo ne ni Kisumu kod giwuo nyaka gi jomoko ma kuonde moko counties gi te nyaka Kenya te ni ka wakelo thieth maber e subtende madongo gi kichibro nyisi awinjo stories moko wacho na ni Kenyatta ng'ato dhi titieko 24 hours kapok bed admitted regardless of kati hinyiri marom nadi itieko 24 hours in ka in gi jatuo to nyisi ni kidhi Kenyatta kata kidhi hospital mar sirikal kata kidhi Dr. Don Sandolo wacho ni nto ibro kawo 24 hours nyaki bed admitted. Aparo ni nyabro ni ikoso nyalo kabisa momi dhi kanyo mondo 24 hours ma jatuo nyatho kata ilweti kapod ni bed admitted. Koro aparo ni en tich to kata mana kuondego waning'eno wasewinjo stories and we have also experienced them. Iyudo kata mana client care mani hospital mag public opogre kaka Don Sunday wacho ne ka gidhi thieth private to nitie kaka pesa gi ber public ka to grito pay slip to moro cha timie gi lwetgi to ng'eny bende en omenda makore koro kata jatuo kata ka iwuoyo gi jatuo opogre public. Koro in idwa nyisi idhi gi ka in ng'ama dichuo tidwa tero jaodi e hospital ibro dhi kumimiye proper client care kosi bro dhi kuma jatuo imiyo tich matek. Koro aparo ni wakuong wakel thieth rang'iny mamalo hospital ma public mondi koro kwachak laumu jopiny ni dhi kuma ok nyal chulo nang'o. An aka wakili ta encourage jomoko bende kik idhi hospital ming'eni kidhi tinyathoe. Dhi hospital king'eyo ni dhi gima teri hospital ok ispan gi nyal chulo biso nyal chulo bil. Gima teri hospital en ni tuo tidwa bedo mangima. That's the first motivation. Atuo da bedo mangima mi adhi hospital. Tok na konga wacho ni atuo lakini kar mondo kechiwinjo kituo kaka tuo ni wadhi dispensary ni ema nyala afford. Ting'eyo ni dispensary mokanyo han clinical officers onge. Nurse ma chuo ji sindan. Nurse no somo thieth kure madwa chuo ji sindan. Idwa dhi kanyo mondo ibed mangima. Onyakwang'e ni gima motivate ng'ato dhi hospital en mondo dhi kucha obed mangima. Emiyo an abro encourage ng'ata ka iwinjo ka dendi lit idwa bedo mangima dhi kuma nene ni nyakwoe. To kda nyisi ni in dispensary ming'e ng'a ber ni dispensary ni
iloro nyaka gotieno. To nitiere osuptende moko ma kata kapok gi admit ng'ato to nitiere down payment moro ma nyaka chuli. Ahinya nyaka ionge insurance. Kionge insurance to irwaki e thieth mapiyo piyo. To kionge go to nitiere mago ma nyaka chul pesa monde. Mano tiwacho na. Mana adier, ng'ata no kata joma ng'eny. Actually joma ng'eny madhiga osuptal ndiga gi pesa moro ma gidhigo. Gima kelo ga tabu en ni thieth osudo mbele mok ni expect. Wach mar daktari wacho wach mag SHA ng'angogi. Adwa an gi relatives ga moko achulo ni SHA. Kora kian en thieth manono mane mukilo mar daktari wacho. Nikech an SHA ni anino ka ng'ato tuo to nyisa no wach nan nyaka top up SHA. Tauro pesa to gi top up go to gitimo. Kora kian SHA ni itiyo kode nono nang'o. Jomoko be wacho ni nitiere yedhe moko ma seche moko ok chiwe bo SHA. Akena dira ntie kanye. Mago to insurance amoro te. Insurance be nigi limit ne. Nikech kata kini mana gi SHA obe nigi limit. Kata kini mana gi kata mana private insurance. Idhi kucha limit mari en 3 million. Idhi othiedhi chopo 10 million. Nyaka chul 7 million modong. Yes, that is the truth. But gimotemo wacho en ni now that wan gi sirikal studio. Kaluwore gi katiba mar Kenya. Kaluwore gi Healthcare Act marwa ma 2017. Waneni osibtendewa mag sirikal nigi thieth mokare, nigi instruments matiyo. Sani ibiro wachi ni nakia ni osibtende mag public ni mokontie mabeyo mogik. Wanyambe no kwa tamre. Nyisa ng'ata man gi pesa Kenya ka, misenyo no to Kenyatta. Nyisa ng'ata man gi pesa Kenya ka, mosetho Jaramogi Oginga Odinga. So, okwanyal wuondore ni ngene Jaramogi hospital maduong' mogik Kisumu. Mane michiwo thieth. Ing'isa ni thuolo marwa mano mokinyi makawuono dhi karu. Adwa nasoma ne moko kuom ote kachiel kod penjo manyakora Mugia Jwang bende chwalonwa kokaliro duto te mag tudruok okinyi makawuono. Ote makamago obedo kwasomo gi achiel kachiel mar mondo mi wawinjane ni to joneno magwa to wacho nang'o. Ruth Nyathi Ochieng wacho ka ni maiti onge gowi adiera to mana e osuptende piny owacho mar ji giwegi to en gowi ni mar mayo hala to gionge gi any support ma sirikal miyogi. Owinjo bed ni ka ng'ato otho e private hospital to weyo gowi sirikal owinjo clear debts go. Odhi mbele kowacho ni familia bedo ga gi tich matek sama giwito jaheragi. They are mourning and at the same time wanadaiwa. Seche moko gise uso nyaka lo ba gidong nono. Kata kaka gidwa pango ik pod en shida. Penjina Dr. Ogola ni to ka jatuoni otho e private hospital out of the doctor's negligence. Kata iyudo ka jatuoni otere ICU without your consent. To oweyo gowi, bende in gi ratiro mar tamruok chulo gowi go. Aya, Livingstone Odhiambo bende wacho ni ng'ato kosoe to weyo mwandu nete e piny kae onge gir ng'ato modhigo. Chris Wodobet bende wacho ka ni mano Chris Wodobet ka entiere Loitoktok anta neno ni sirikal onego chul gowi no mar kata yedhigo okokonyo jatuo. Jono Chienga Kiresia bende wacho ka ni oyawre Joyce chul godo kuma mar SHA apanote wacho ni onge for the whole year to an kod jatuo anyalo timo nang'o. Mago mana moko kuom penjo manyakora Mugia Jwang penjo no penjo okinyi makawuono. Dr. Gola ka intere studio mar county ma Kisumu winjo kanyo penjo ma Ruth Nyathi Ochieng penjo kanyo ni seche moko ka jatuo otho e private hospital to kaluwore kod negligence mano mar daktari to seche moko kata yudo ka otere ICU to gowi otame chulo. Bende jatuo nitiere kod ratiro mar tamruok chulo gowi makamano. Daktari. Erokamano ahinya Joyce, mano penjo maber ahinya. To nyaka wawach mokwongo en negligence. Negligence ok ni jatuo ema ng'e ni otimne negligence. Negligence en gima bedo doho ema ng'ado ni daktari ni ne nigi negligence. Ng'ato nyalo bedo no paro no timni negligence. Koro tijni kaka jatuo kata jadala gi jatuo onego be ni dhi e court mondo court ema wachi was there negligence or not. Nikech nitiere gima wacho ni ceiling
nigi kuonde ariyo, nigi two sides of the coin. Ka jatuo na ni osuptal to kotimne outcome gima dwaro ok otimore, tan nyalo wacho ni en gi negligence. Ne daktari ne nigi negligence. No kotiyo kako nego ti. Koro ng'ama nyalo thego kata ng'ama nyalo wacho ni adieri ne nitie negligence en court. Mano namba achiel. Koro ok jatuo wach ni negligence nutimona iner kaka ing'e ni en negligence. Onego idhi e court mondo do yal mondo yud ni ne nitiere negligence, to ka nitie negligence to daktari no chulo jatuo kaluwore gi ng'eto mar doho. Mar ariyo, ng'ati nyalo tere ICU ka ok otimne consent nikech emergency. Awuoye gi miluongo ni emergency care. Okelo osuptal, condition ne o change madwaro emergency to ng'ato onge. Daktari ok bi rito mondo ng'ato bi mondo terie e ICU ka nitie space of ICU. Inyalo teri nikech en emergency. In that situation, jatuo nigi ratiro mar tamruok chulo bill. Kendo onyisa ni osuptal ni no ka sai nutere ICU. To notimo gima ber nikech wan doctors wakawo gima iluongo ni oath. The oath is to do good and not to do bad. So seche moko chunowa mondo wadhi ni nikech koro jatuo dwaro ICU to onge ng'ato, watere ICU. Chudo en gima koro biro bang'e. Kotamore chulo nikech no kokwaye, mano en okay, mano en ratiche. Kendo osuptal ok nyal chuni mondo ichudi kanoki iketo koki ni biro chulo ICU. Omiyo private hospitals, adwa nyisi ni onge private hospital miketie ward kapok utimo winjruok mar chudo. To public hospital mago dhiye gima luongo ni waiver. The government nigi mechanism te mar chulo bad debt, gowi marach manyalo biro noteri ICU kokano kopenju to uonge kako dhi chudo. Ibro weyi to government biro neno kaka chulo gowi makamano. Ero kamano. Anno ka thuolo marwa mano miyo okinyi makawuono dhi karu. Madwa na chako di Dr. Ogola ka intere studio marwa makisumu. Ka watieko kodi okinyi makawuono ka achiel kod wachni mogika. Medhi paro ni sirikal nyalo biro kod okenge makare ne ute thieth mago mag ji giwegi kata mago mag piny owacho mar mondo mi giwere kod tema mano mar dino ne jotuo mosechango to seche moko idino ne gi osuptal kacha mar mondo mi gichul gowi mondi ka achiel kod wachni mano mar mako maiti e ute thieth ka achiel kod wachni mogik ka watieko. Wachna mogik ka Joyce en ni sirikal be nigi otekune to konyal ntiere kama okonyal gike nikech ntiere gik ma kotimo to bro miyo onge ng'a bro chudo osuptal. Ka osuptal awachi ni kaka mata mane kes ni otimore, ka osuptal olore ni ne gimako maiti ni, iparo ni ng'ata be bro chudo osuptal moro amora. Bro bedo ranyisi ni onge ng'ama bro chudo osuptal. Omiyo gima kot kata sirikal timo en ni omiyo thuolo mar kawo bodi kata golo jatuo to pod bilcha onyisi ni ng'iuru kaka jatuo kata jodala gi osuptal kaka ubro chule. Nyiso ni bilcha sirikal okoruche nikech koruche to onge ng'at ma biro chudo, onge ng'ama pesa wuok kuome e yot. Ji te ka pesa wuok te en gima lit. Omiyo sirikal be nigi ways kata kaka otiyo mondo kik oset gimiluongo ni bad example. Dine court wach ni iloro mata, anyisi ni kawuono onge ng'ama nya chulo bil osuptal mora mora e Kenya mangima. Omiyo court bok nya loro osuptal no. To biro onyisi mana ni gini is against the ratiro or against the law. Yes. To we body kata we jotuo to ng'iuru kaka dam uyie mondo kaka ubro chudo. Wachna mogik en niya, wabed go kumba mar thieth. SHA government enono mondo kik wabede midi mar wach mar chulo bil
mar osiptal. Erokamano. Erokamano ahinya Dr. Ogolla Don Sande, Director chenro mag thieth e kaunti ma Kisumu, kuom kawo thuolo mari e chopo e studio mar e kaunti ma Kisumu mar mondo mi riwri kodwa e twak. Wachni mogik wakili ka watieko to mana kar dho Dr. Ogolla kanyo. Kaluwore ni in bende iwacho ne jatuo kodine osiptal entiere kod ratiro mano mar dhi e doho kacha to ng'ama bende omak ringre mare familia ma omak ringre jahera gi osiptal bende entiere kod ratiro mar dhi e doho ka giywak ne doho ka giywak ne osiptal omako ringre mara mado ginyalo kelo uzembe moro e chulo bill kose kalure ne ging'eyo ne kata koka chulo bill antiere kod ratiro mar dhi e court donc podi bogola e osiptal ka ringre marwa bende podi bogola. Yes, waket pogruok e kind executive makoro Don Sande gritie kod judiciary. Court doho en mopogre. Decision mar mondo gol body ok notim gi minister. Notim gi doho. To doho kosechiwo order ok en suggestion. Osiptal nyalo timo kata ok nyal timo. Actually kaki comply timaki. Teg milongo ni contempt of court and you will be taken to jail for 6 months. Koro kopon let's say ni order ne mato tamre luwo. Jogi nigi ratiro ken madoki court. Bag ne citing for contempt. Igon director mar mata jotende ngane gi ngane oketi jela for dweche 6 for failing to comply with the court order. Koro oken ni serikal ok nyal judiciary doho ok nyal loro hospital nikech mano onge jurisdiction gionge teko no lakini gin gi teko mar mako ngata motamre luwo order ma ochiwo mano mokwongo. Gimo wacho wach mar ni uzembe ni ngene kata mana dhi doho no koyot joma ng'eny actually gimoyo gino sebedo kadhi mbele en cost ma dhi doho. Sani kidwa file kata petition ma dhi court nyaka ibed ka 10,000 kidhi kendi to kin go akili to chopo kala 200,000 koro konen dhi doho no ken gima yot en gi process to ka ombe muda koro ka tieko gima na nyawacho ni sirikal mar Kenya oneni weche thieth kaka koro ng'anyo mang'eny matimre e public hospitals gi ongi kaka nyakony mago mondo thieth obed maber e public hospitals mondo ng'ato ka ng'ato nyamor kadhi public hospital. Ang'eyo no siepo na Don Sande bare ja skundani ko bedo matuo sani ok obidhi Jaramogi, that I can say for a fact nikech ong'eyo ni thieth makuno kata en ok omorgo but gibiro encourage jopiny ni in ang'o midhi Aga Khan ng'ama dwa tho onge. Koro watimuru mana matek ka jo sirikal Don Sande nitie mondo gine ni thieth mar from dispensary level nyaka malo Kenyatta obedo okang' mamalo ma ng'ato ka ng'ato nyagombo dhi kuro. Erokamano ahinya in bende wakili Kennedy Odhiambo kuom kawo thuolo mare okiny ma kawuono e chopo studio marwa mar mondo mi wabeda kod twak kama kamae. Nyakwara Mugejwang in bende nagoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak mar chenro mar mbaka romo. To bana kiwinjo ka welo osewacho thieth ratiro mar yudo thieth makare en ratiro mar jokenya duto to kendo wanene wabedo kod okumba mar thieth mar mondo mi wabed kod nyalo mano mar chulo medical bill. Kata kamano kituo to neni dhi osiptal mano manyalo thiedhi e yo makare kendo ngimani obede e yo maber. Osiptende bende osekwer ni tim mar mako maiti kata mako jatuo kaluwore kod gowi en ataro mar chike ma pacho kae. Nyakwara Mugejwang wakawo yweyo madundo gi sani chenro mabiro bang' ma en tedo gi chiemo gi Jai Lieta. Oriti masani nyinga Joyce Oduor.